Geno koro chako mienjo ne jodak Makwale tok sirikal chako chenro machiro kambi sukari Makwale International Sugar Company Limited mosebedo kopodho kuom thuolo malach, chal manoweyo jopur mathoth ka onge kama giterie niang'. E kinde limbe mare kambino, jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe osingo machuoga put mabiro telo ne chenro machiro kambi sukari no mabiro konyogi bero uchumi ma pachoka kaachiel gi chuogo thuolo mag tije ne rowere. Otieno Job nigi ler mathoth. Tok igni buora mar geno manolal ne jopur niang' e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Manokel kod podho mar kambi sukari mong'ere kaka Kwale International Sugar Company Limited e kaunti ma Kwale. Koro jopur niang' go nyalo buonjo tok sirikal chako chenro mar chiero kambino. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe e limbe mare e kambino kod puothe mag niang' chugo aput madhi telo ne chiero kambino, ka owacho ni mano ok en wuoth mar siasa, to mana mar reso ngima oganda mangimagi oyiengore e kambino kaka jopur niang' makono. This is not about machines. This is not about the floor. This is not about cars. This is not about how we dress. This is about life. This is about the life of this lady. It is the life of the gentleman who is trying to pay his school fees. It is the life of a young person who is trying to get a job. It is the life of a mzee who is trying to feed his family. This is what we are talking about. Hiyo ndio maneno na ile mambo imelilete hapa. Mimi sikuja hapa kwa sababu ya buildings. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya watu na zile shida ambazo watu wanazo. Kambino mani kod nyalo mar rego niang' tans modhuro e odichieng' ka odichieng'. Igeno ni biro reso ngima jopur manyalo romo 10,000 ka jopiny okwa mondo owere kod timbe mag wang'o puothe manyalo rocho tij kambino. Itusaidiane kila mtu ambaye yuko hapa ufanye pale wewe unaweza kufanya, na usifikiri hakuna kitu wewe unaweza fanya, kwa sababu unaweza zungumza na yule jamaa ambaye amefunga maji, unaweza zungumza na yule jamaa ambaye anachoma hiyo miwa, mwambie jameni, tunajua wewe uko na shida fulani, lakini wacha tuache kushoma miwa, kwa sababu tukishoma miwa yule mtoto wa huyu mzee hatasoma. Jodak mamoko to yango digni e weche mag chudo kod rem chulo joma ne ochiwo lopegi. Kamago gin moko kuom midhierni magisebedo ka gikale. Mimi unavyoniona nimewahi kuondoa mimea karibu 300 nikiipisha miwa, lakini mpaka sasa nina kijana ambaye yuko chuo kikuu na anashindwa kumlipia nyumba ya kukaa kwa sababu ya udhaifu wa kuondoka kiwanda. Lakini juzi tukiongea survey they are in the ground, wale watu walikuwa wafaidike na hizo eneo za mashamba, wale walio ndani ya miwa hawajapata. Kambino ibiro ketie bwo bod mar sukari pacho kae, ka jatend bodno Jude Chesire okwayo jodak go mondo ochiw sir margi mar neno ni kambino otiyo maonge ng'ikruok. Kiwanda kama hii huwa inasaidia sana. Nimesikia mama akisema sasa walikuwa wamejenga manyumba lakini sasa hawana watu hawana. So ni jukumu letu kama shirika la kusimamia mambo ya sukari kuhakikisha kuwa tumejaribu kupatia. Kagwe to medo ni sirkal mamalo kod tend county Makwale iriwore mar neno ni kambino ochiwo. Ndio sasa tunaita county government pia. Tunawauliza ni pahali gani pengine tunaweza kupeleka hawa 15,000 people, hii 7,000 acres. They are occupying 7,000 acres. Otieno Joab, Ramogi TV. Jodak e kaunti ma Baringo e thuolo mokwongo yudo thuolo mar pimo tuoche mosebedo ka